magdoyo mbolea bionegini ka bionegini. Jopith mag rech e kaunti ma Busia e bwo riwruok mar Namalenga okawo okang' maduong' bang' kayo tan 4 mokwongo mag rech e kuonde lupo manyien mane ochaki e bwo chenro mar lokruok mar timbe jopiny ma yudo kony kowuok kuom bengi mar piny mangima. Chenrono ero mitayo kod chenro mar kony mar okang' mar timbe jopiny mitayo kod jopiny e wi nengo mar $15 itime migepe 3 mochuno kaka pith mag rech, pur mag puothe kod olo pi. Kuom sani chenrono okawo eka 80 ma inyalo medi nyaka eka 100 mabiro bero gwengegi e wi lokruok mar timbe jopiny mar chiwo yo maber mar yudo omenda kaluwore gi pur mag olo pi. So kwa ujumla huu mradi umechukua pesa kama 15 million, na nafurahi sana kwa maana hii kikundi cha Namalenga through the World Climate Change Committee ya hii ward, wakati tulikuwa tunafanya public participation, waliweza kutupatia their proposal ya kwamba wanataka to rehabilitate Namalenga Pan na tuweze kufufua mambo ya ukuzaji samaki. So leo hii tunashuhudia uvunaji wa samaki, na pia kama county government ya Busia tuko na mipango wa kufanya Namalenga Irrigation Project kwa a technology transfer center katika upande wa irrigation. Na shamba yetu hii, maji yetu hii iko very fresh, kwa maana pande ya samaki hakuna uchafu yote kwa samaki. Mradi yetu hii imetusaidia ya samaki. Ajili ni mradi ya samaki na maji, na tusaidia hata na mboga pale juu tunapanda kwa shamba yetu. Hata vile tumeafisi namna hii tunaenda kuuza itusaidie mahitaji.